Kotuko. Jaod bura ma Siaya Dr. Christine Ombaka owuok oko majiwo jogo mawake ni mondo donjie piem malaro kombe mag telo ahinya to mago mag siasa. Ombaka lero ni mine onego rakre gi joma chwo e pacho ka yiero mabiro, kowacho ni moko kuom wakeini mosemako lemo ma kamago osetiyo maber kendo nyiso nyalo margi. Kanoloso e sach nyasi mar sidho chenro mag dongruok mopogore e aguch ngaf e kar chung' od bura magem, jatelono bende nodok ne tije mosetimo e Siaya kokwedo kembe mosebedo katimo nonro e wi tije jotelo mawacho nosebedo kokete e thuolo mogik gino mopogore gi mosetimo. Today we have launched 2 projects and even water boreholes and water tanks for the Wagai public toilet in Wagai market. It costed us 1.6 million Kenya shillings. That is from the county-wide project. We also had another project in Dene Primary, which is a solar-driven water borehole. The solar-driven water borehole is the 3.5. That is inclusive of the solar and the water tank. We have also given water tanks to both Dene Primary and Dene Secondary School. Angi dormitories adek, kendo angi libraries adek. Angi kitendi ni ninde dormitory 400 nikech ne waloso 200 to nikech gin double decker wuok 400. Koro siata ywak nikech mama achiel chakre 2013 ina achiel 2013, 2017, 2022 minok medi. Koro akwayo jo Siaya wagni wuoguru oko joma mine wakau kombe walara gi joma chuogi.